bei. Kwaya Homa Bay Nyakoro Mgajuang waduogi mag motendre kod paro mar chik ma jatend piny Kenya William Ruto koro chalo ka gima odok chien e chung' mare motegno ewi paro mar chik makoro geto medo juolo choko mar osuru e pacho ka. Man kaluwore gi komiti mar od bura marango weche mag omenda ma osebedo ka dhi nyime gi romo mar gi boma ma Naivasha. Ka jafwambo marwa Walter Nyabaga lero nwa moko kuom weche ma ideo loki oriwo paro mar ng'ado atamalo 3 mar osara ne gedo mar udi, osuru ma ichano medi ne mauta e kind mamoko. Bangolo chung' motegno ewi paro mar chik mageto medo choko mar osuru pacho ka, sirikal koro chalo ka gima ogo bade piny e kendo chiwo thuolo mondo loki moko kuom fuoni mag paro mar chik no maichan pedhe od bura joma manyien. Lore kod jakom kamiti mar od bura marango weche mag omenda Kimani Kuria okoni gi winjore mar gwetho oko moko kuom fuoni mag paro mar chik no mosekelo liet e pacho ka. We are going to make amendments to several clauses. We have also tied ends because there's some clauses, for example, that the definition could be prone to abuse. So there are some that's been tightening on, for example, the definition to make sure again that our tax policy becomes simple, becomes understandable, and is not subject to different interpretations. Kagiloso Naivasha jokanyo ma kamiti no lieko negi nyalo gwetho oko choko mar batho sa jotich ne gedo mar ute ng'eto ma en atamalo 3 mar osara. Bende lieko negi nyalo chwale piny nyaka ng'eto mar atamalo 1.5. Kamiti no bende nyalo gwetho oko choko mar atamalo 16 kuom mauta kata weyo atamalo 8 ma ichoke gi sani. Bende liekore ni paro machielo en mar juole matin mondo kadh atamalo 8 no. Joti kod mbui chwalo ote makelo hala bende gidek bedo kod bonjo ni mar liekore ni komiti no chano ni mondo gigweth oko osuru mar paro mar chik no madwaro ni mondo ng'adgi ng'eto men atamalo 15 mar yuto margi. Jaod bura mamolo men jakom kamiti no bende koni kamiti no nyalo chiwo fungruok ne mwandu mag pur, yedhe, geche kod apiko matiyo kod teko mar stima mantiere paro mar chik no. We have seen what subsidized fertilizer has done to our food security. And therefore, we listen to a lot of views from Kenyans on how we can even incentivize the area of agriculture more. And we have made sure that we have carried those in the report so that we grow our agriculture, we grow our manufacturing, and perhaps then we would be able to increase our manufacturing to GDP to a level that at least better for this country. Gilone kalore kod gope ma piny Kenya yore godo maromo shillings bilion 958 nyiso ni kuom siling 10 ka siling 10 ma Kenya loso chiegni maromo siling 7 dhi chudo mar gope. We have overborrowed. We have for every 10 shillings that we collect every day in revenues, 6.7 shillings goes to paying debt, and we have to stop. In our budget, 958 billion shillings is being allocated to pay debts. This has to stop. We have to. Paro mar chik ne chan pedhi nyim od bura e chieng' tich ariyo mondo goye mbaka kod jo od bura. Walter Nyabaga, Ramogi TV. Kwa mga jonga teri nyaki county ma Kisumu kama attend county ma Kisumu.